Machiegni e Otit Mach TV. Tho mar Albert Ojwang en gima pod kelo mbaka mang'eny kata pod kelo story mang'eny kaluwore ni jotelo mopogore opogore dhi mbele gi golo theory magin godo e wach nek manyaka sani pok ji oyie gi statement mane obila ogolo mokwongo ni nogo wiye korot. Mak mana ni bang' ywak jopiny, obila noloko statement ka giyango ni Albert noyud ka en conscious kendo owito ngimane kinde manitere osiptal. Kamano ero nyaka sani omiyo moko kuomgi osechunge tich kaluwore ni dwani mondo giwuogi mondo nonro dhi mbele kata ng'e gima notimore adier. Kinde ni eri jalup ker machon Rigathi Gachagua koro golo statement koyango maber kata oluongo nying ng'at mano order arrest mar Ojwang kata meko mar Albert Ojwang neri, kendo yango ni sani gidwaro ni mondo okaw full responsibility mar nek neri kaluwore ni kinde ni eri station dobila makori wuoye neri ko achiel kuomgi en Central Police Station gi mamoro ma nyinge nitie statement no ero en kama sani koro lok chemba mar tocha kata sani eri ng'ama oluongo nyinge no ero oloko kar tocha. Kapok wadonje matut kata kapok ami statement no ero arwaki jaera mar Otit Mach. Ka in wendo kaeri kik wiyi wil moke subscribe ka in kodwa kaeri pile idionwa like button e video ni eri kaluwore ni mano ema miyo kinde duto ichoronwa video mbele kata ichorone onagi mang'eny kaluwore ni interaction mantie video ni eri ema kelo signal ma positive na YouTube mar miyo ginyalo chore ne onagi mang'eny. Okinyi ma kawuono ne wagolo statement manowuok kuom Gladys Wanga, governor ma Homa Bay, kaluwore ni Albert Ojwang en ja Homa Bay County kendo owuok Kasipul. Kama eri en governor ma wuok e gwenge makoro sani nogolo ywak ne kayango ni ok en gima kare kendo gidwaro ni mondo ng'e gima notimore kata ong'e gimomiyo nowito ngimane. Rigathi Gachagua be koro golo statement ne kadwa ni mondo ayangni mar Rigathi Gachagua koka ng'iyane kanyalo yudo time mar nuoyo ni mano wuok kuom Gladys Wanga. Ka Rigathi Gachagua to golo nyaka nying ng'at moyango ni order kata no order arrest kata en complainant e wach mane yango ni Albert Ojwang nondike kor mbui makoro kete kama chal kama eri. Rigathi Gachagua ne yango kama eri: Albert Ojwang brutal murder in the hand of the police officers has revived the painful wound of the tens of the Gen Zs who continue to be killed by the security agencies of the Ruto administration. In the strongest term possible, I condemn this cowardly act by the killer and call speedy investigation. Culprits must be brought to book. The Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Langat, is the complainant. The Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Langat, is the complainant and the one who ordered the arrest of the alleged crime that Ojwang committed of making a fair comment on his social media account on Mr. Eliud Langat. He must take full responsibility for this murder. This is the same Eliud in charge of police cells. He is the same Eliud Langat who ordered police to withdraw from a church service in Mwiki. Police to withdraw from a church service in Mwiki on Sunday 6 April 2021 to allow for goons to attack me and congregants. Suspending junior officers at Central Police Station is hoodwinking Kenyans. For any meaningful investigation to be done, Mr. Eliud Langat must be suspended immediately. DIG Eliud Langat is personally operating Kamkunji Police Station and Central Police Station without the knowledge of the police IG. People are complaining that these two stations have become the new torture chambers. That is the reason Albert had to be moved from Homa Bay Central Police Station in Nairobi. Had to be moved from Homa Bay to Central Police Station in Nairobi. Kano yango no gole gwenge ma Homa Bay nyaka Nairobi. Koro kiunyo statement Nairobi, Rigathi Gachagua accuse Deputy Inspector General Police Eliud Langat ni emanen complainant e wach noero kata yango ni ene mano wuok kuome mamiyo statement noero no wuok. Koro bang' magiduto te nyaka sani wang'eyo ni obila no golo statement kata Inspector General no golo statement
kiyango ni Inspector General of Police Douglas Kanja has suspended Central Police Station OCS and all police officers on duty on Saturday night following the death of Albert Ojwang at the station. Kanja say the move is to ensure thorough, impartial, and expeditious investigation by the Independent Police Oversight Authority. Mano statement mano yangi. Kendo nyaka kinde ni eri na wan gi statement mano wuok kuom Gladys Wanga, governor ma Homa Bay, kaluwore ni Albert Ojwang en ja Homa Bay County kata en ja Kasipul mayudore Homa Bay County. Statement mar Wanga no yango, I wish to register with profound concern about the distressing report surrounding the death of Albert Omondi Ojwang, a young man from Homa Bay County, while in police custody at Central Police Station, Nairobi. I want to extend my deepest condolences to family, friends, and community of Albert Ojwang during this unimaginable, painful time. No family should suffer the loss of a loved one under such unclear and troubling circumstances, especially while in the custody of state institutions sworn to protect lives. I want to call upon the relevant agencies to hold through independent and transparent investigation into the event leading to Albert's death. Police brutality has no place in our society. The Independent Policing Oversight Authority must expedite its inquiry and ensure that findings are made public. This incident underscores the pressing need to police accountability and custodial safeguards. We stand in solidarity with Albert family and will offer necessary support during this time. Mano Gladys Wanga, kata mano governor ma Homa Bay kagolo statement ne. Wadhi mbele gi ng'iyo weche mawuok manyien kaluwore gi story nieri, kata wadhi mbele gi ng'iyo mabiro wuok nyaka sani eri kaluwore ni en tho ma nyaka sani pod omako dhoji kata jok ong'eyo kaka ng'ato nyalo tho e station mar obila. Kama obila nitiere migeno ni ka ng'ato nitiere to onego bed ni en gi protection moingo ng'ata ng'ata. Med bedo kodwa ka in wendo, kik wiyi wil moki subscribe. Warome story machielo.